Kawadhi nyimeni yuarruok mapek mar telo wiye limbo e duond bura mar DAP-K motele gi Eugene Wamalwa gino mane bura ochuogi ma wiye mar tieko yuarruok makamano e kind jotelo kaka okang' mar geng'o barruok mar duond bura mar DAP-K. Wamalwa gi jalupne e duond burano George Natembeya kata kamano ne otwak kod jofwambo e alwora mopogore bang' romo no mane obagi e log tich mar DAP-K e bwo arita mager mar obila gi rowere. Eric Owenga ni kod mathoth. E log tich mar duond bura mar DAP-K kadak ma Karen rowere no chopo kae mar geng'o tulo moro amora mane nyalo tuch e seche mane lalruok mar tend duond burano ne dhi nyime. Lwasi mar liet nomedo tedore tok gavana George Natembeya ne ochopo kod rowere motegno mar konyo chopo e log tich mar duond burano kama ne rik jatend DAP-K Eugene Wamalwa jagoro maduong' mar Eseli Simiyu ne rik puode wach mar chamano. Arita no ridi e log tich nyaka oko obila ka achiel gi rowere mane okel mar rakruok kod midhiero mane nyalo mienjo motenre kod telo mar chamano. Bang' seche manok kweth mar Wamalwa ne owuok oko mar twak gi jofwamb weche kendo chiwo ler ewi kaka buch gino notieko. Petition was also received requesting for the removal of the party leader and some members of the National Executive Council, petitioning for the removal of the third deputy party leader. In view of all the above, the National Management Committee has deliberated and found that there is therefore a serious dispute between members of the party. So we have a mechanism of dispute resolution. So we are telling our members and supporters not to be troubled. We are handling these things and we will be able to resolve these disputes. Twak margi kod jofwamb weche no ne otimore tok Natembeya wuok oko e log tich mar duond burano ka Wamalwa ne omako chung' motegno ni ok obiye chamo bed kod tungni ahinya to e telo mare. Weche ma bende ne Natembeya okirne lwete ondamo machuok kama ne otwake en bende gi jofwambo. I don't feel threatened at all. We are a democratic party. In fact, we have said anyone who wishes to run for any seat in our party is free to do so. And we have space and mechanisms to resolve any dispute. So there's nothing we can't handle because we are seasoned and we can chew gum and scale the stairs at the same time. DAP-K kaka en sani ogai mare Wamalwa oki kaunti ma Trans Nzoia, jagoro maduong' mar Eseli oki kaunti ma Bungoma, ka jalup ogai mokwongo Wafula Munyinyi oki kaunti ma Bungoma, to jalup mare mar ariyo Natembeya to oki kaunti ma Trans Nzoia. Gino mane Natembeya chalo kama kwedo. I don't know kwa nini wengine wanainterpret kumaanisha kwamba wanataka kuondolewa kwa chama. Ama wanaona hao ndio imekuwa ni kizingiti kwa chama kukua. I don't know, because these objectives are completely different. Nataka siku moja ukiamba ya DAP unapata labda SG anatoka Lamu, ama treasurer anatoka Mandera, kama chairman anatoka Trans Nzoia, party leader anatoka mahali pengine, anatoka Kisii. Kuna haja kwenda kwa chama kwa mkutano mnaongea lugha moja. What kind of nonsense is that? Tunataka kupanua chama ikuwe chama kubwa. Romo mane ochwe kom gi Wamalwa wuon nosingo chuo komiti mar rieyo weche mag telo e DAP-K usubedo kaketo Wamalwa gi Natembeya kama tek. Wakiona kwamba the current leadership ile iko inaanza kustia the party ende mahali tunataka na members wakubali, so be it. Wakisema ni mtu mwingine sio lazima ni kwa mimi. Bora members wote wakubali kwamba wanataka kupeleka chama mahali fulani, mimi nitakubali maana chama sio changu. If they give me the opportunity to be the party leader, nitaichukua. Heard of a party called CORD. If there is evidence that he has registered that and maybe promoted the ideas of a party other than the party that elected him, the consequences are clear legally. Odiochieng' mangima mar Chabich ne lwasi obedo motedre mokalo e duond bura mar DAP-K tok jotelo go dhi nyime kod twak mar tieko weche mosebedo ka dhi nyime e duond burani. Gino mane ochuno obila mondo chop mar neno kaka inyalo kweyo kendo kelo kwe makare. Eric Owenga, Ramogi TV, Karen, Nairobi.